Gima iluongo ni Hustler Fund ni e gima de otero President Ruto malo moloyo gimoro amora. To nochake marach. Nikech ka nochak gere, ochak mi ji loan, ji openjore ni to pesa ni, MPs openjore yawa, parliament to ok wapase pesa ni. Gini ne ok watere e parliament ma nwa portion pesa ni. Parliament ema timo gima iluongo ni budget and appropriation, nitie committee moro kanyo. Nok obedo pass. Kaeto ji owacho ni pesa ni owuok kanye. Jomoko wacho ni ah, en mar President Ruto, jomoko chako wacho ni ah, en osiepne moro emomiyo ji pesa. Koro ng'ama wach kuma pesa ni owuoke malong'o onge to miye ji. Jok momiye ji gi be onyisi ni kawuru akawa to ok onyisgi maber ni oh, gini en percentage ma kama. Sani aneno ka koro iwacho kata ni percentage mare ata malo dhi mana 80 e higa. Nyiso ni kiolo 100, 100 to idwa chule gi 180. Mano e kaka wawinjore walosi. Now, I also an be an gi experience achiel. Osiepa moro nitie ma min gi nopok okawo Hustler Fund. To ng'ato oro nega text ni in gi Hustler Fund nyocha ikawo. Nyiso ni ng'ato okawo namba ne en odak dala kucha, okawo namba ne jo ofise go ma giketo Hustler Fund e nying mama no. Koro gibandhe to nok oneno kata pesa ndru, en be nok okwalo pesa, nok okawo pesa no. Nyiso ni pesa ni moko kwal Nairobi ka e ofis jogi. Ma duoko ok dhi bedo mayot. Ahinya ahinya pesa ni nyalo konyo kendo aparo ni onyalo konyo kabisa, lakini nyaka gikape. Ok inyal keto gimoro interest machopo koro kuma jopiny ok nyal to japiny mane idwa konyo ni koro idwaro mondo okaw interest mang'eny. Ka okawo interest madhi 80% kata ata malo 80 osiepega, koro oingo kata bank kare nodhi okawe ei bank. Iwinjo gima awacho? Ng'ama go ohala gi gini ni ema ketho nikech ahinya ahinya weche mag corruption e Kenya ka ema owinjore wang'i. Mano mapiyo Pesa kwatieko Agwanda. mwaketo mang'eny e gigi duto to pod ok wang'i wach corruption. Ok wamak jogi mondo odhi e jela mondo serve sentences. Pod wabro keto pesa gi te kata gibed mana Hustler Fund to ji bro kwalo gi akwala to kosekwal gi to ng'ama ok okawo pesa cha ema bro suffer. To ng'ama ok okawo suffer mo suffer mo koro idiye ni koro nyaka ochul, iparo ni obro goni kura? Mogik Agwanda. Gima adwa wacho en ni daher ni president ong'i en gi higa 2 to higa 2 gi obed ng'ano madwa konyo jopiny, obed ng'ano mawinjo jopiny. Kiwacho ni in e bingwa kendo iwacho ni in e ruath, ji biro luoro ng'isi adier. To ka giluoro ng'isi adier, wabro mana hinyore to en be obro mana hinyore nikech en be odwaro kura. To ahinya ahinya ODM be nyaka wuog awuoga matek mawach ni wan be ok wan ka ni wan flower girl, wan be wan bingwa. To ka wan bingwa, gigo mwawinjore owinjore otim nikech gigo ma giwinjore go en gigo ma jopiny dwaro. Ng'eyo ni Honorable Raila Amolo Odinga en ng'ama osebedo ka ywak ne jopiny. Gigi otim kapok ochopo higa 2 gi dipo ka President William Samoei Ruto onwang'o kura. To kok otimgi, dhi bedo matek. Erokamano. Wachni mogik, Engineer.